Ajaneno mar Lolwe Tv kamora mora maintiere akaw thuolo nieri marwaki e chenro mar DUOND MINE kama kelo ni chenro nieri nyinga Joyce Oduor. E studio mar otieno makawuono an kaendi kod wende studio adami thuolo mondo mi oful no nyinge eka wadhi mbele kotwak marwa mar otieno makawuono kama bende otieno makawuono wadwa twak e wi gigo manyalo bedo ni kelo kata nyayo medruok e masiche mag mach e skunde ma pacho kaendi ma bende en gino mosekelo luoro e kind jopuonje kaachiel kod jonyuol e thoth skunde ma pacho kaendi. Adami thuolo mondo mi oful no nyinge eka wadhi mbele kotwak marwa mar otieno makawuono. Machiegni ahinya chenro mar DUOND MINE inyalo nyisowa nyingi. Erokamano ahinya Lolwe TV. An iluonga ni Alice Wajewa Adek. An mama monyuol Nyalenda ka, Nyalenda B. To an min Kano, adak Nyalenda B. To kopogre gi mano, an opinion leader Nyalenda ka. To kendo an chair lady mar Kisumu Central Women Caucus. An mentor mar maendeleo ya wanawake. An treasurer mar ODM party mar constituency Kisumu Central constituency. To kendo an coordinator mar Aida Odinga Trust e Kisumu Central. Kamano. Erokamano machiegni ahinya chenro. Erokamano. Aneno ka itelo de gik mopogore opogore e county ma Kisumu. To kawuono adwa ni iwuo kaka iwacho ni opinion leader. Yudo ni pacho kaendi wayudo ni masiche mag mach mamuoch e skunde gi seche gi osebedo mang'eny kata medore kinde ka kinde. Iparo ni ang'o makelo masiche machalo kamaendi e skunde ma pacho kaendi? En gima lich ahinya kendo en gima lit kabisa ka skunde wa wang'. Sana sana isamuchopo sama koro nyithindo dwa dhi timo penj kendo ok en gima ber ahinya. To kang'iye an awuon kaka gi pacha aneno ni nitie gik mang'eny manyalo kelo wachno ero. Mokwongo aparo ni weche ng'eny. Nikech inyalo yudo ni blame each other. Jopuonj nitiere blame nyithindo blame sirikal blame. Koro ing'e ni ji blame each other. But gima paro en ni waduto onego wang'i the cause of this thing. Ka wang'iyo kabisa onego wang'i ni to gini chenro ang'o makele. Ok onego wang'i ang'iya e yo mathany. Onego wadhi piny kabisa mondo wang'i ang'o makelo wang' ma skul ni endi. Nikech ok en gima wang' pile. En gima kineno ka nyithindo chiegni chako timo skul gine penj ka tiyudo ka wang' ng'eny. To wanyalo wacho ni wacha ogwang' to wacha ang'o kendo e dholuo machal kamano. Nyithindo wanyalo cha nyithindo, wanyalo cha jo parents, wanyalo cha jopuonj bende. En gima omako wate. Nikech iyudo ni nyithindo kuonde ma waaye sana ute ma waaye ma wagolo nyithindo mwaluongo ni jonyuol. Nyithindwa masani otamo wang' ji. To tamo wang'wa mana nikech wan wegi jonyuol. Gimoro nobiro kaendi kata mane muma iwachoga niya iwe kede tiketh nyathi. Nyithindwa masani jonyuol ok wati tijwa maber kaka jonyuol. Iyudo ni nyathi ka apiny kata kidedo kako timore nyathi control janyuol. Iyudo nyathi kata kidhi supermarket kai ibo yudo ni nyathi moro odwa gimoro kendo insist nyaka miya. Mako miye to en gimoro ni mano koro en ng'ama osekosne kabisa monyalo go koko nyalo gore piny onyalo timo ang'o. Tiwinjo kamana ka janyuol paka ni mama ineno. Ok opogre gi kaka wandire mane wadongo. Wandire wamadongo gik moko machano ok nyal bet. Inyalo chwadi inyalo rodhi mine wane chwado malich. Wasi neno ka nyathi donga kamano. Koro kosechopo maduong' ting'endo seng'iyogo. Koro kata kodhi e school and indisciplined. Ino kinyal discipline kaka in. Ka koro min gi mosetamo wang' kata wuon gi mosetamo wang'. In to in ng'a. Ok wapuonj nyithindwa mondo giluor gik moko. Giluor gike ji. To the extent ma nyathi nyalo dhi to neno ni mato school moger gi pesa mang'eny tineno no tia mach. Ok ong'e ni kosetia mach kanyo to ngimane ma oketho jonyuol ne be omiyo shida, sirikal be omiyo shida, school bende omiyo shida. Koro mano ka wuoyo kuom nyithindwa are not disciplined.
at all. To gino chakre mana from the family units. Kuma wadake ni. Ema nyaka wach chwat chande wiwo wilgo. Nyathi odwa mana notim kako ene mohero. Koro ing'eni kodhi skul be otimo mana kamano. Bas mar ariyo, ing'eni kata mana skunde be. Ing'eni tie skunde moko mo insure ginene, skunde gi against fire. Mano be ing'eni samo nyalo timore. Japuonj nyalo ni pesa moro mang'eny mabudho kani. Okwane insurance. Ok mantie ka insurance kani. Okwane kaka wanyalo timo nikech kata jopuonj gi be they are also not disciplined. Most akawache ni gite most of them moko kuom gi. Gin joma oketo pesa mbele. Koro kwaneno ni pesa mo nyalo wuok ka we wawang skundi ni mondo insurance be otimang'o ochuli. Mano be mana ba wacha mano ba wacha kala kanyo. Mano ing'eni koro wadwaro options nitie. Mar ariyo, ing'eni corona be nyicho oginewa ohitwa so hard moketho program ma school. Nyithindo noseng'eyo kane gichako kata form 1 ni giseng'e ni school wachako kama to waloro dwe achiel wachako wadhi odok e school wachako waboydo half term kata mar wige ariyo. To koro program nokethre ma school mineno koket program manyien. Koro program manyien ni nyithindo gi onge ng'amo prepare gi. Ineno ko gidhi school gimoro ni after mchakoro onge. Loro bende en 1 week. Program ni bende itere ng'wech. En ng'wech ma awinjo ka nyithindo moko wacho ni gichiewo saa 9 otieno. Ginindo late to onge en somo maonge gimoro ni sports kaka wan dire moko kar sapar osegoli. Idhi timo udhi chikrie pap kata ka in gi pressure moro mar ichikrie pap nyaka saa 12. Koro kata ka iduogo e class sa preps iduogo ka in fresh. Mano ing'eni sani onge. Onge mano onge tich bende ng'eny. Somo kech walao. And then ing'eni nyithindo gi ok ne gibedo prepared psychologically wan dhano. Ng'eni dhano kuketi kitama maonge yueyo nyaka yud ni winya kata barore. Nyaka yud ni koro be inyalo pachi nyalo lokre ma koro ichalo okichal kita ka dhano. Mago be nitie. Koro mago ane gik maneno ka chenda ahinya. Lakini nyithindwa be onego wawuogo. Kabisa. Kendo ni en tij ng'ama onego bed ni wuoyo gi nyithindo gi. Nikech iyudo ni e kuonde mwadake iyudo ni seche moko jonyuol nyalo bedo nodich. Nikech iwacho kacha ni janyuol ema ok chak discipline nyathine kotin gino momiyo odongo gi wich teko moro ba kata kodhi e skul to nyalo tamo wang' japuonj. Koro onego bed ni ng'ama wuoyo gi nyithindo gi. Nikech iyudo ni nitiere jonyuol moko ma seche moko gidich. Giwuogo kinyi giduogo late godhiambo nyithindgi giwene jopuonj e skul. Ng'ama onego bed ni kawo jukumi mar wuoyo gi nyithindo gi eki mondo mi gidonga ka giriere kik gitim timbego eko ma sani gitimo kaka mag wang'o skunde. Nyathi en responsibility ka nyathi piny. En responsibility ma janyuol. Janyuol nyaka ket nyathini nyaka ing'iye kata idich mana machal nade to nyaka ing'e ni nyathina ni odongo nade to bet nang'o odaka rules makete ot kaendi mondo oluwo rules gi. Kose en ka ng'ase wuok to kang iduogo in nindo kata nyathi otimo ang'o kata nyathi en kure ikia kata nang'o matimo osipege bende kia. Koro ineno koro nyathi donga ma en onge ga ni ong'e ni gimoro kata nitie ni rules onge. Koro kundi ni kotere school to be oneno ni koro en koro duong' ka japuonj dwa kete gi rules go ang' no yie ok onyal yie. Basto be one parents nyaka wabed careful kabisa. Kisebedo ng'ama janyuol ing'e ni onge gi life mari. Gimoro ka gimoro mitimo nyaka par at the back of your mind ni anya janyuol. Nikech ing'e ni na mentor nyathi ng'i ong'i to babu ni timo nang'o ing'e no learn from you. Nyithindo learn from us. Kendo nyithindo gin joma riek malich kendo gin very intelligent. Ino gik matimre kata sa siasa. Ineno yudo ka baba maduong' go bakidi. Koro gin nyathi kose ng'i moche to kara kamae kaka itimo gik moko ka issue nitie to mae kaka gik moko onego bed giketho giwang'o ndara nyathi koro wacho ni kara ka shida nitie to mach ni is a very important ginene minyalo sort out go issues ma in go. Nyathi otia mach ndara nikech oneno ka joma dongo timo gigo. Koro en bo lani ng'eno lani ko bire malo kochopo kamoro kae en bo chako timo gigo. Sa siasa ido nyathi ma ja secondary en men mbele gi bakidi en men mbele gi weng'o dongo koro ng'iyo godo. Koro
ka pok wadonje wat school kenya school to japuonj nyathi biro mana respect japuonj ko respect parents ke kikete rules e ot ka motegno mo follow those rules koro ko di school oneno ka rules ma school be nitie koro ng'e ni nitie ga chik kamora mora chik nitie odwa chik nitie to kiweya maena kamano koro in kidwa biro ni dwa chike school kae ochung kodi bas tingeni gimoro nitie ma tinde wacho ni onge punishment chweto neno kitemo ni dwa chwade ok ongino ni mana ngum ok kata school kende kata mana udi ka nyithindo ngino ni parents gi ngum kata mana manyiri dwa mana nogore yango nikech the way mwa bring up nyithindwa wan dire mane wadongo mago gik mane ne onge mago gik mane ne onge ok ni wabembere sa nyithindo to sani jo nyuol wawe jukumu marwa nyithindo beta no bit iwuok ku gwen angido gotieno ka nyathi osenindo iwuok ka nyathi pod nindo angichaki wuok duero to nyaka wadwer anyway but koro nyaka wa spare time for our children mondo wang'e nyathi ma wan go en nyathi ma aina mane nyaka wapuonj gi gima rach gi maber koro wore gi koro kango dhi school be japuonj bende puonje tigeni koro oneno ka gino donjo flow to in ka koro kipuonje ka to japuonj mi koro idhiro ne mondo dhi opuonje kuchucho be nyalore adier ok nyalore ti wacho ni thothne wayudo ni masiche mag mach gi timore e tam mar adek mar somo iparo ni en ang'o momiyo otimore thothne ka ji kata jopuonjre chiegni timo penj nyalo bedo ni jopuonjre pok oikore makare ni penj gino momiyo gidwa ni kik gitim penj makamano eri kose ang'o matimore adwa ni mak na paro noero wakaw yoyo matin kwa duogo to wakwanye gi kanyo kamano janeno mar Lolwe TV wabiro kaw yoyo matin kaito biro duogo e telo mar ariyo mar chenro nieri mar duond mine aka studio mar otieno makawuono an kaindi koda Alice Wajewa mabende en opinion leader e bomanieri ma Kisumu ka thuon wach mabende wawuoyo otieno makawuono en rango gigo eko manyalo bedo ni kelo masiche mag mach e skunde mapacho kaindi masani osemedore ahinya ka bende Alice nyisa kaindi ni en ratiro kata jukumu mar janyuol mondo mi oket nyathine obed gi luoro kata inyalo wach gi dho ngere ni o instill discipline kuom nyathine mondo mi ka nyathino dhi e skul obed gi timbe mabeyo kata e skul kuro ero mondo gibed gi nyalo mar miyo jopuonje luoro gino manyalo duoko chien masiche makamago wadhi yuyo matin kaito biro duogo e telo mar ariyo mar chenro nieri imedo mana kete e TV marwa mar Lolwe. Machiegni kendo e telo mar ariyo mar chenro nieri mar duond mine kama kelo ni chenro nieri nyinga Joyce Odur e studio mar otieno makawuono an kaindi kod Alice Wajewa kama bende wawuoyo weche go eko manyalo bedo ni kelo masiche go eko mag wanga mar skunde pacho kaindi gino manyalo kelo bedo ni kelo wich teko e kinde jopuonjre mamiyo gitimo timbe makamago akawa dhi mbele kod twak machalo kama indi Alice mana kaka sepenji e telo mokwongo iparo nang'o momiyo kinde go eko ma nyithindo chiegni timo penj go eko mag KCSE emiyudo ni masiche mag mach mamuoche skunde mag sekondari thoro medore ahinya nyalo bedo ni nyithindo gi eki oluoro penj kose nyalo bedo ni pok gi ikore gineno ni pok gi ikore makare ne penj go eko mondo mi gidwaro thuolo ma mondo medgi mondo gi ikre ne penj makamago oking'e ni gima mako dhoga ni schools ma nyo wang moko gin national schools to national schools nyithindo madhi kanyo apan gin nyithindo mane disciplined e primary mane somo mane nigi programs gi malong'o mariek ma ok apani nyalo luoro penj koro yudo ni nyithindo gi ging'e niya onego bed ni wasomo up to chieng' makama basi wachako penj nyaka chieng' makama ineno madang'o kwa wach ni ok ne giikore koro bate kindi nyithindo gi nitie moko mabeyo tama ing'e nyithindo moko ing'e ni society kata mane oduye do ni nyathi moro nitie ma
ene wuko ka gikite makana time mena nade to en mano mena kite koro yudo ni school be nitie machal kamago koro nyalo influence jowadgi mondo watimuru kama ineno samoro eno koikore samane jowadgi somo to en otuga kata noriek kamano uchikra chika koro koparo ni time osechopo koro nyalo dwaro ni mondo afadhali oketh gino mondo gijite olus mago bende nitie kanyo ero but skunde kaka baranda skunde kaka schools manye sani manye wangi magi ga national schools manyithindo mantie kanya pa ni nyithindo ma riek ma ging'eyo gimotero gi kanyo koro mano be tamo wang'eyo ni ang'o matimore koro jopuonje be gin bende kaka gibet gi nyithinde school jopuonje be nigi problem gini nyokelo nwa lot of issues corona mineno ni stress nitie kamora mora parents nigi stress jopuonje be nigi stress nyithindo be nigi stress koro jopuonje nyaka gin be ging'e kaka gi handle nyithindo nyaka ging'e in fact onego bed kata ni counselors jok ma counsel nyithindo onego bed nitie each and every school mondo nyithindo bed counseled kata mana after every 2 weeks even after every week iluongo kaka mwana achiel giwuoyo about gik machando gi gineno tiyudo ni schools moko chal kamano gin gi baba nyithindo kanyo nyathi moro nigi problem to ng'ama dwa gine bende onge wadwaro ni counselors obi e skunde mondo gibed so active gi counsel nyithindo giwuo kodgi ging'isgi kaka ginyalo bet and then nyithindo be omigi yweyo kata matin kaka sanie do migi kata after moro matin gidhiyo gi release stress gigo giduogi but mano to dang mawach ni mano kende manyalo nyathi ma indiscipline kwani stress manade manyalo dang ni kawo mach ni dwa bang'o go ginene miketho go nyaka gikini mano is mano en a criminal case mano to kwanyal dok ne nyithindo go kata matin migawo mar somo koro dwa duoko wach mar chwado nyithinde school be paro ni mano biro konyo e duoko chien wich teko mar nyithindo kata unrest mar nyithinde school mamiyo gi wango skunde kose mano onge lokruok moro amora mabiro bedo kaluwore ni wacho mbele kanyo ni nyathi onego bed ni chako bedo discipline kotin mondo mi kobedo maduong' to bed kong'eyo ni chike makamae monego bed ni luwo e yo makare igini kebe kata kidwa dole dogi dole kapod oyomyom to kose tuo moriere ang' ni dwa dole mano nyalo konyo anyway but to kapani nyalo konyo ahinya gimomiyo ok nyalo konyo ahinya kata jopuonje moko kuom gini gi shida kar mondo gi discipline nyathi iyudo ni japuonj en ong'ino ngum gi nyathi odwa gore gi nyathi mano be discipline iyudo ni kata ni ka odwa mondo discipline nyathi iyudo ni ogo nyathi to the extent mohinyo nyaka nyathi ineno discipline opogre gi hinyo ng'ato go ng'ato ni hinyo kata mana in parent ka in e ot ki discipline nyathini ing'ino ngum gi nyathi kata ikelo rungu maduong' ni dwa goye godo nitie cases ma kata mana nyithindo osehinyore school jopuonje osego nyithindo so much mano waseneno giriwo ni nyathi achiel gigoyo ka thuol ineno mamago bende nyithindo pod biro mana hinyore mago kech jopuonje be nitie man gi issues gin gi problems gi koro kiwe gi nera iro go koro problems ge kate nyaka ma dhako okelo kuom nyathino odhinyo nyathi mano be ok nyalo bedo solution ena ni wachak kuru ka nyithindo pod tindo kaka parents mondo wane kaka wadolo nyithindo to nyithindo mosebedo madongo ng'ama duong' en ng'ama iwuoyo godo ng'ama duong' en ng'ama iwuoyo nikech ang' igoye ibiro goye to obiro ng'iyo gi gochno owacho ni okay sawa koro igoya koro aragoya mondo inega ineno koro odhi ketho gima duong' mondo igoye ng'ama kaka ng'ama duong' behave ga to but kiwuoyo kode mos ng'ama duong' en ng'ama iwuoyo godo koro watima mondo wawuo gi nyithindo wan parents wawuo gi nyithindo teachers bende wuo gi nyithindo wakel gi jok manyalo konyo gi jok manyalo konyo gi counselors manyalo counsel gi mondo psychologically gin gi a lot of issues kech gini sano be pod gin teenagers teenagers nigi shida mang'eny malich to ne nyithindo go eko kaka for example school mar Maranda ma nowanga machiegni nitiere nyithindo auchiel mo ma kitudo gi ketho machalo kamae manoendi nyithindo go eko ma timo ketho machalo kamae diparo ni okang' mane monego bed ni kawo negi mondo bed example ne nyithindo mamoko e skunde mamoko mondo ka gineno to giparo ni nyithindo moko kata for example nyithindo ma Maranda no wango school bo timnegi kama endi koro wan kik wawang school mondo kik wakale
discipline kata gima otimnegi no. Discipline mane monego otimne nyithindo gi eki mondo mi kik giwang' skul kata moseyud gi ketho no, onego kawnegi okang' mane mondo obed example ne jopuonjre mamoko. Ingini wang'o ma skul ingini chalo ng'ama onego ng'ato nikech what of kane ng'ato nitie nyathi moro kata ne tuo to nitie e domit ne nindo. Ingini onyalo wang' mohinyre to wang'o gik moko mantiego gigo gin gik monyiew gi pesa donge mano en a criminal case. It's a criminal case ma sirikal nyalo neno gi jopuonje gi jo education giminyalo tim ne nyithindo gi eki. But kata ka watimo negi discipline kata ka watimo negi kum to wang'e malong'o ni kik warin life mek nyithindewa because gin joma pod nyalo learn, you know, pod gi nyalo learn from these mistakes magisetimo. Donge koro kata ka wakawo negi atua onego wanyisgi ni this is wrong and nyaka kumgi but kumogi kik wakumgi kumo madhi ketho ngimane forever nikech en somebody mag nyalo learn. Mane gima neno. Wait ok nyalo weya. Nyaka kata mana di nyathi kok ginene kokoso donge nyaka kume but ikume with love mondo kik keth ngimane nikech pod nyalo wuoyo kode mochako duogi mo learn ma en owuon en monyalo bedo an example to others modhi wach ni jowadwa ni awan be natimo kama kik watim gima kama kwatimo gima kama uneno ka gima kama nyomiya bet kama but koro mano nyalo nyithindo gina jomiwuoyo go. To generally ang'o ma jonyuol jopuonjre gi migawo mar somo jonyuol jopuonje gi migawo mar somo nyalo timo mondo mi otiek wach masiche mag mach nieri mondo kata higa manyien kochopo tam mogik onego bed ni jopuonjre timo penj kik wabed gi cases mar skul moramora mowang'. Kaponi magni manyalo bedo a permanent solution mar tieko masiche mag mach e skunde. Kaponi ginie kaponi wuok kuom nyithindo let us wawinji nyithindo gima giwacho. Wawinjgi wamigi forum mondo giwuo mondo ma ok gibed threatened. Forum mana makata ka koro jopuonje onge to waluong people professionals manyalo wuoyo kodgi mondo ginyisgi ni ang'o mokelo gini, what is the cause. They will open up and they will tell us. One day one parents, let us talk to our children. Let us know nito ang'o miyo gitimo kamano. Wagi machiegni. Ok ni koro yani wagi watu wawuo wakodgi wahoki mondo gitimango. Mane kaka wanyalo gine. To kaponi wa kuom jopuonje be nigi shida. Jopuonje be nyaka waginene. Jopuonje nigi shida kabisa. Ng'e the kind of work magitimo sanie. Gin a lot of work. Gin be ok gini mna ka nyithindo ok nindi. Nchi winjo kiwacho ni police nigi issues, make psychological issues. Jopuonje mental health problems. Jopuonje be nigo. To kata mane nyithindo gi be nigo. An ang'eyo nyithindo karibu adek man gi mental issues, mental health issues. Anti mang'eyo mawede na be. Koro ang'o monego be nitimo. Koro gima wanyalo timo en mana ni let them wawuo kod nyithindo. Schools obed gi programs magiwuoyo gi nyithindo frequently. Magi nyalo geng'ogo this kind of issues. Wawinjgi kik waket ni ok wawinjgi. Ng'eni mae gima timo kama chal ng'ama rebel. Ineno rebellion biro mana ka onge ng'ama winjogi. Koro gi resort to koro let us give them time mondo giwuo kodwa. To migawo mar somo to nego bed ni timo ang'o mondo gitiek weche machalo kamani. Nyalo bedo ni en crash program mar system mar education magikelo sadi ema thung'o nyithindo gi somo emomiyo gin kama indiko sang'o monego bed ni timo. Kata chon ni skunde wanga to ne gi wang rate bakoro ne gi wang sane ni. It means that there is something. Apparently the crash program mantie sane ni endi. Migawo mar education kata ka gikele to nego giwuo gi nyithindo mondo nyithindo understand. Ineno to kene ka gin gikele ng'ise usani kata mana parents wan waywak. Nyathi one week nyathi oseloro nyathi dhi school idwaro fees te. Iyudo gik moko timre oko kama richo parenia. Ncho nitie incidents moro wadonge 1 week to half term. Nyathi mori iriembo dhi dala to japuonjo maber ni half term biro mbele ka. Koro iriembe 1 week to half term oduogi school
Koseduogo skul chako bed skul for 1 week, ochako dok for half term. Ineno. Koro jopuonje gin be nyaka ging'eni nyathini e half term chiegni. Wawe mondo wabitim ang'o? Warieb nyathini ka dok dala to wanyise ni mondo odhi obi gi school fees. Iyudo ni samoro nyathi odhi skul kata gi wuoche, idwa wuoche ma black to samoro odhi kita skul gi wuoche ma brown. Iyudo ni japuonj nyise ni gol wuoche ma brown chak wuotho gi tiendi. Nyathi wuotho gi tiende, iparo nyathino ero oparo ang'o sama wuotho gi tiende. Oking'e gimomiyo otimo mano. Dong'e gi penjo tang'o momiyo ibiro gi wuoche ma to kamano makosa bigeno ok mare ma dak ipenj kata janyuolne nang'o momiyo nyathino biro gi niendi. Koro iyudo ni mano ma nyathindo gik ma kamago build up kuom nyithindo ineno. Koro gibedo enemies mek jopuonje kar mondo gibed osiepegi ma ginyalo konyore godo. Koro ineno ni nyalo gimoro mondo tim marach. Odwaro attention, koro timo gimo marach mondo neni ka ochal ka gimo timo ang'o ochulo kuor moro to kare in the process mar chulo kuor no en owuon ene moketho ngimane, oketho time mar school, janyuol bende omiyo shida. Ineno ni jopuonj sani nyicho education oketo ni jopuonje mabiro chulo gigo eko. Jopuonje mabiro chulo gigo, japuonj dwa chulo gigo kogolo jo parents. Odwa chulo pesa no kogolo kanye. Ka koro kata fees ma nyathi ma pok otimo otame chulo. Mago bende that is also unfair. Kich janyuol en ong'e ni nyathi dhi wang' school. Gigi te gin gik ma wate gimako wa wate. An japuonj gi nyithindo. Let us get away. Let us get to the root of this problem. Shida en ang'o. It is deep. Timbe moko betindo biro mang'eny moko. Anto I don't believe I'm a Christian. I believe in Christianity. Tiwinjo ni keni jomoko keni lama ang'o gi moko be nitie kanyo. But koro jopuonje ma mondo ng'in tang' matimre kuom nyithindo mabiro skul gi eki. Janino ma Lolwe TV de wagomba inyadhi mbele kwa twak marwa mar otieno ma kawuono, lakini nyisa kaendi ni saa marwa manomiyo oserumo. Gikanyo machopo godo e giko mar chenro mar duond mine mabende ne waikone Lolwe TV otieno ma kawuono. Akane an kaendi kod Alice Wajewa mabende en opinion leader e boma ma Kisumu. Kathon wach mabende wawuoyo otieno ma kawuono en yore goeko mag temo tieko masiche mag mach mosebedo ka muoche moko kuom skunde ma pacho kaendi. Ka bende onyisa kaendi ni onego bed ni jonyuol, jopuonje kaachiel kod jopuonjre bedo piny to winjore mondo mi owinj jopuonjre goeko owinj achiedh nade kata shida monego magin godo mondo mi otiek kata okonygi e tieko shida moro amora ma ginyalo bedo godo. Ka bende okwayo jonyuol mondo bed gi thuolo kod nyithindgi, giwinj nyithindgi kendo girie nyithindgi e yo makare mondo nyithindgi kik bed gi wich teko moro amora e kinde goeko ma gidhi e skul. Nyaka ndwaro me chenro machielo oriti masani nyinga Joyce Odur. Erokamano.